Yes, jokanyanam. Amoso uduro, oimore uru. Erokamano kuom like my video, share, subscribe my channel. Agonu erokamano jokanyanam. Agonu erokamano jokaramogi. Agonu erokamano jokaluluo. Duto kuma nitie. Luo mantie Uganda, mantie Southern Sudan, mantie Kenya, mantie Tanzania, mantie Congo, and mantie Ethiopia. Amoso uruto, nuimore uru, nago erokamano kuom support my channel. So, adwaro loso kuom jadondini madhaogani. Iluonge ni Israel Desanya. Adwa loso kuom Israel Desanya, gimotimore kuome, kata gima pato ka ji otweet. Daily Lad UFC middle weight champion Israel Desanya. Ex-girlfriend take him to court for a half of his wealth because they dated too long and she supported his career. Unasikia? Iwinjo kaka wacho? Iwinjo? Katineno gimatimore kaniya. Jadondini nyako manen go kaka osiepne, ok kata chiege, ok kata dhakone, ok kata min ode, ok kata min nyithinde, hapana. Nyako manen go kama osiepne, aboluongo ni girlfriend, koso kata iluongo ni ochotne, manen go. Okono osebet kode ahinya dweche mang'eny, higni mang'eny, seche mang'eny. Koro otere e court gi, nosewere kode, koro odwa ni mondo ochule kwa muda mobet gi seche manobet kode, kata higni manobet kode, kata seche manobet kode go. Nikech owacho niya, nokonye timo gik moko manotimogo, nokonye mondo oyud mwandu manoyudogo, nokonye mondo otim atima gimoro manotimono. Koro odwa ni en be opogne mwandu mar jadondini, kendo odwaro mana nus mar mwanduno. Iwinjo? Nus mar mwanduno. Mok chiege, mok nyamin gi, mok jaode, mamano nosiepne manyako, mamano nochotne manyako. Koro ang'iso joma rotenge, ang'iso kata joluo maya Uganda, joluo maya Tanzania, joluo maya Kenya, joluo maya kamoro amora. Kata kidhi Amerika kuno iyudo nyirigo, kik ikendgi. Nyiri ka in gi mwandu kik ikendgi. Kionge mwandu, kendgi. Ka in gi mwandu kik ikendgi. To kikendogi, mwanduni ndike nying mamau. Ndike nying mamau nikech jogi jokuoge, mond wazungu gi ni jokuoge. To kik idhi kendi akenda nikech ko in ing'iyo ang'iya kaka gilando, kaka girochere. Jogi jokuoge. Gin gibiro ga king'e ni in gi mwandu mang'eny. Gin gibiro ga kanyo mondo kendi mana 2 years, 3 years, 1 year, 6 months giweyi. Mondo ka giseweyi to kok giteri e court gi ni mondo igaw mwandu nigo ipog kodgi kaka kanisa kotimoreni. Marach.